John Badi kaka migao mar omenda omiyo fuok kodhi dong' lemo maggi mag od bura kapo ni opuodhgi. Jod bura mag Azimio osechako manyo jogo ma ikawo lemogo ma oriwo manok kod mar komiti marango jopiny midendo ni PAC. Mutingo jatend Wandayi ma en jatend kweth manok od bura kod ma en jakom komiti mar od bura rango kaka itiyo kod omenda mag jopiny komiti PAC. I want to take this opportunity, member of ODM and Azimio. I want to take this opportunity. The new leader of minority, Mr. Speaker, Millie Odhiambo Mapona. Mogitivo sedo maling mag jo od bura molap dogindong ne le mariogo. Od bura mutingo Millie Odhiambo Masuba North, ma emba Babo Wino, Utinda Molo Mararieda, Antonio Loch Mamadhare, Mark Mwenje, Mar Jubilee, Robert Muyiwa, Biti Kachi, Madawari, Itopono Kalama Mama Bay, Ekidipaka Moko, Mania Listin, Kaponi Bungo Popai, Makom Yodongno, Wipar Marai Bomko Ogai Mar ODM, Emino, Miro Tayo Lemo Maraten Kwenoke Odura, Ekinde Mathoth Magago, osewuoko nyiso kit lony magin go e tayo kweth manok e od bura. Jogo molap dhogindong ne lemono okoni lemono dochia kod bidhruok mar tayo ganda koni gin go kanyakla kod somo malach sumo Isro Sabuyu klose od bura jogo ne osiro milio mar jatend kweth manok e od bura ka e thulono milio ne obeda chieng' e komno ma owinjore obedie mana kweth manok e od bura. Thank you. The House is welcoming me, getting used to sitting in minority leadership position. Katodo ling fungore ni ten ODM. Salanche nele moko kumjo odrago ma ODM. Okoni nyaka lo tegno kendo winjruok obedie ngano mibi milemono. Walter Nyambaga, Ramogi